iwacho ni jogo ek manok jod bura manok od bura maduong' ma pacho ka sani inyalo penj ni ODM ochomo kanye bagni mopogore opogore mabendo osibedo ka nene e ODM ini nene kaka bagni kosi nene nade ODM ni lwedo maber ahinya. ODM ni lwedo maber stable ma Dr. Oburu Oginga. Ani achiel kuom jogo maneno siro wach mar Dr. Oburu Oginga bedo party leader. Inyalo paro kata ka ne pok oyiki jakom. To nang'eyo gima timo. An na ok bawacho ni nyoso keto Dr. Oburu Oginga kaka interim party leader or kaka acting. An gi pacha en ni organs mag party mar ODM onego rom piyo mondo confirm Dr. Oburu bed party leader mungirore. I'm happy mar nyoso timore. Omiyo gisani onge vacancy ODM. Mano nyaka wach malong'o. Onge vacancy kata thuolo moro amora e telo mar ODM. ODM en family under leadership mar Dr. Oburu Oginga. Kendo ada mondo jowa support motegno mondo ta chama kwa dhigo mbele. Nikech chama kod structures mamagi. To mano komono ji man kod paro mopogore wacho pachigi. To onge shortcut leadership mar ODM. Kidwaro bedo jatelo mar ODM kata jatelo kata to nyaka rit mondo thuolo yudre e sama winjore mondo ichung. To gisani thuolo nano kane kalore go chike mag ODM. Okay? Nta winjo ka an Mombasa, nan Mombasa bin. Kaya wuoyo mopogore. Mano is okay. But so long as structures mag ODM tiyo, wan wango wasiwasi. To jatelo kwatieko